Chenro ma kama e county. Nitie lesson ma very important man ne I hope joma ni at the head of Guinea or learn from Kilifi. Kilifi kibet piny gi jo Kilifi go gite giwacho ni they've not been included. Iluongo ni stakeholder engagement. Very very important e gine kacho e gweng' kanyo. To stakeholder engagement doesn't mean kawo representatives tero gi e hotel ka akia kanye gidwaro wacho wach nuclear. It's not an elite thing. Ok en elite, ok en lecture miyo ji. En literally dhi e gweng' kanyo kama joduong' obet piny giwuoyo all these things out in the open. Inyisogi ni gini biro, magi e benefits mubiro yudo, magi e risks mabiro gi gini, uwinjo nade? Do you still want it kamano? Stakeholder engagement is the key. Pono ni stakeholders gi otamore agaro bedo nade? Stakeholders kok tamore, ok onyal force gi donge. Wabiro manyo other places nikech ing'eyo wan gi multiple locations Kenya kae ma gise put ni this is a potential site, this is a potential site. So just because wawacho ni Kilifi ok wanyal timo project ni sani, mano doesn't mean that it's never gonna happen there. Wabiro stakeholder engagement ok en gima rumo after the plant has been put up or after the decision has been made. Mano gima ji biro wuoyo.